Sheila monindo ni 2018 to kuoma ne nyamera nikech nwa link nwaluongore ni bro nyathi kichi nade antie maber koro actually ane the first person mane DCI oluongo atie migao mar arita kwe ni confirm ka mae Sheila ise confirm gimotimore. I was the first person to get in that room with Nancy and naneno ka gimotimore. Gini nobedo gi gweruok mang'eny. Jok matin mabete cases machalo kamagi. I appreciate you people. Yes, aduoko erokamano. Nyathi makoro nindo. Ne an wan waherora. Uneno karach ni. To ng'ap dhi e polo waborado kuno. Exactly. Koro. Nyathini na aherora nong'isa erano. She's the best friend I've ever had in life. For real, apart from my family. The best. Kamano rache social media. Inya dhi kata club mashila use kongo. Kata Lindi. Ong'isa ni were ise chiemo ogocho ne Lindi. To Lindi ni e ode. Ong'isa ni ka okinya bete. To poki chiemo ogocho ne Lindi tedo tane gi oda. Lindi nika. Injo. Koro nyathi mineno ni. Ouso nwa gik mouso gi. To nopenja ni gimi idwa ng'iewo ni. Be in gi chiemo e odi. This lady pushed me to have a land in Kitengela. Kiki ng'iewo kong e club na. Nyathi kich dhi ng'iewo land. I really appreciate and respect this lady. So I hope ni aboyudo a friend like her. Jok ma wuoyo online. Yes, pesa be okugol kimiyo nafas. To jok magolo mo sacrifice time gibe ung'eyo meetings girade okyo. You sacrifice time girade meeting and you talk. You don't understand. Anyway, mine with her. Sheila ni biro nyaka gola e oda. Nyaki dhi koda e club. Obira ng'ise ni Sheila adi tich ki. Osedonjo gwere gi security. Gweruok no emwadakgo. Ogwere gi security odonjo nyaka e plot. Oh ma. Koro un karach ni. Ware uru. Jok marach ne ware. Window let's not misuse the power of a microphone. Ng'ato ne wacho ni uricho. In ber dhi e polo. Ibro mak register. Waboromo kuno. Ero uru kamano joka nyada.